ni Attorney General ene dag chik ene mong'ado paro ne jatend piny ne sirikal weche mag chik maka LSK ondiko barua kamacha kamana kaka ken penjo to keto AG kamarach ahinya. Fred, weche nitie ka buora ma jatend piny nyo loso Rostin gi Ken omulo mana momoko matin. Iparo ni maendi ne en ote mar temo gayo jowa matindo gi mar nyiso gi ni asechako go okang' koso Victor, weche gi thoth. So Attorney General kanyo taparo ni en penjo mayot mabe ok kawe kata dakika mang'eny. Nikech ka wuod Attorney General maki molal godo e sirikal ma Attorney General tiye. Iparo ni ng'ano pod en Attorney General kanyo. An gi duoko. Wuod president en ja Kenya be nyaka tigi chik moro amora kata kimake. Samoro make nikech ng'ama ng'ongo inyalo make. Kitmeko. En mani kod kitmeko. Chik wacho kitmeko. Kitmeko. Victor, okomake ni no kwalo gimoro mochope do to bedo abducted gotieno. Nitie kind meko to gi kind abduction, nitie meko gi abduction. Koro kanyo okwadwa dhi. Nikech president be nyojo se wacho wach mar meko no. Kano penje. Onge abduction. Koro gima ni kanyo ni Attorney General chalo ng'at mong'awo okawo nanga to dhi ong'awo e ot. Wuon paro mokawo law to ng'awe ot to koro lawe ne mineno kanyo. Ok adwa gedo mathoth kanyo eka. Ewi nekech sa gik mane William Ruto olando ng'eny. To be ang'eyo ni e bath twagni komachielo kocha wabiro ng'eyo ni to en ng'a mane mantiere tok Gen Z ni. Dipo ni nitiere ng'at makoro oluoro dhi obede tokgi. Kapod ok wadhi e mano Victor, to gik mane jatend piny olando gi an kaneno gi to chalo nyathi sikul madok lunch saa 7 to yudo mapera moliero e dho chiel kae to pono mondo gago kech. Mano bende mone dhi chamo lunch dala ne kech opono mapera. Ok mone. Pod odhi adhiya mapera ni to chame yo to pod odhi adhiya. Mae mane jo Kenya wacho ni magi titimo lakini ok oromo. Kani ng'iyo mana kaka Kena Nyarawila mawache ni gigi no lando e samane odhi e twak gi jo Gen Z e Twitter kacha. Koro notemo gimiluongo ni playing into public gallery mondo nyisgi ni okabiro nono. Ntiere kaka asechako gini. Awinjo wacho. Ntiere kaka winjo wacho to ntie gik masechako timo. Mak mana ni king'iyo gik mosechako timo gi ok gin gik manyien. Nyarawila wuoyo kuom parastatus kuom ranyisi. Tadwa nyisi ni Ministry mar Sports and Heritage kende ni aneni parastatus mantiere adi wakawa chiel no kuom ranyisi ki aseng'iyo gi mang'eny te takaw mana chiel. E Ministry mar Sports ka ntiere parastatus miluongo ni National Museums of Kenya. Ntiere National Library Services, National Museums of Kenya, mamago to wang'eni ntie tich magitimo kendo ne giachon. Koro mwabire namba 3 National Youth Council. National Youth Council ning'eyo ni en gima sirikal mar Uhuru ne tiyo godo mondo giga yude. Tich ma osetiyo makata kawuono ko penji ni CEO mar parastatal no en ng'a. Mai mochung' ne joyude manonego beni gayo joyude manye ni e ndaragi. Nonego beni jogi emane Gen Z gi tiyo godo mondo mi gikaw paro mar yude gi mondo gikowo ne jakom mane ne jatend piny magini ne ok chop kama ochopeni. En monego beno tudo yude gi sirikal. Yes, en monego beno tudo yude gi sirikal to kawo weche mag yude gi to miyo sirikal. Victor, nekech sa ibiro kuom Sports Kenya. Mano pod nitiere e bwo sports wan gi migawo mar sports. Baya, biye Kenya Academy of Sports. Bise winji gima chalo kama ne piny mwalo ka. Gimoro nitie ni Kenya Academy of Sports. Inge kata kuma ofise nitie. To en gi CEO, en gi chair, en gi board. Anange maja thuru mino ni Michael Olunga gero cha. Gimoro migero ndhiwa cha. Magi gin gik man go office, nigi CEO, nigi jotije, nigi geche, nigi board, nigi en full fledged. Wawe kanyo. Wan gi Kenya Film Classification Board mwang'eyo ga nitie. To e Kenya Film Classification pod wan tiere gi Kenya Film Commission. Kenya Film Classification Board nitie, Kenya Film Commission bende nitie. Koro penji ni Kenya pogruok mane mantiere e tich ma Kenya Film Classification Board timo to gi Kenya Film Commission nitiere. Bang'o kichaki weyo kibiro e Ministry mar ICT kocha bende ibiro yudo ka nitiere kia Kenya ginana. Kia weche ma copyrights ang'o commissions bende ng'eny. Koro nyisi ni magi olemo
manyo jatend piny oyudo ka oliero machiegni monyalo pono mapiyo sama nodhi ka GNZ romo gi jo GNZ kacha. Ong'iyo ni mbako osebedo ka gore e wiche mar afis mar jaodeni. To wacho ni kamino danie muneno ni omenda madhi kuome walandu nang'o ago wi mae ogolo. Koro magi e gik mano ong'iyo machiegni. Ong'iyo owinjo ni jopiny complain e weche mag arambe miting'e omenda go gunia. Ma bende ene ma yande noting'o. Kong'iyo to yudo ni wach mar arambe ni jogi chalo gima nitiere mutni mantiere ka wacho ni adhi lando ne gin arambe onge. Iwinja. Koro iduogi ng'iyo gini. Ochako ng'iyo wach mar lifestyle audit. Yes. Mani wacho ni dhano tinga yudo ka ng'ato achiel orwako sa mar $1,000,000 ma bende nya winjo ka $9 mar $9,000,000 to wuoche kende ma moshi mi orwako lich chalo kuma koth ae. Koro king'iyo iyudo ka gik mane otemo kawo gi no otemo ng'iyo olemo mapiyo mana ni jok mane onegi wach kampuni mar wuoche monde ka ng'ato ong'e gimomiyo Salvatore Koro Victor ochako wacho ni jogo mosechopo higni 90 nyaka dhi dala. Jo Kenya ochako dhi ong'iyo ni cabinet mare gi sirikal mane ka king'iyo machogu piny lich. Attorney General piny lich. Ichaki bire Mudavadi piny lich. Alice Wahome gi jo mamoko gi iyudo ka kare odhi dong' nono. Odhi dong' maonge ng'ama tiyo. Koro magi ka nong'iyo gi te kichaki bire wi wach mar arambe ni arambe ok ochakore sani Victor. Arambe ok ni arambe en gima rach. Nitie ji mang'eny mosomo garambe. Kata mana sani dwe mar 8 king'iyo Victor tibiro ka barupe imiya kende mag arambe mantiere ma nyithindo dhi godo skul ok en gima rach. Mak mana ni kaka ni tiyo kode. To king'iyo Victor 2011 nitiere paro mar chik manobiro ni arambe ni goyo marufuku hapa ne 2013 koka koso 8 months to the elections. IBC Act 2011. Machani IBC Act. Yes, yes, IBC Act. Mane wacho ni kudong 8 months to jok mantiere sirikal wewe weche mag arambe nikech nineno ka negi tiyo gi weche mag arambe gi ka gi influence godo voters. Koro Victor king'iyo gik manineno otimo gi to duoki mane gima wacho ni nyathi sikul ma oyudo mapera ogo lak lakini pod odok mana chiemo. Mae momiyo jo Kenya kano odhi ex kacha to nyise ni misetimo go to bero kwa dagi. Mak mana ni ka wang'iyo gi to gitin ok chalre gi richo mantiere sirikal. Nikech Victor nchan wawacho kae juma mokalo mabe wayiere wate ni moko kuom richo mane miyo jo Gen Z gi wuok oko ok gin richo William Ruto kende. Wasenuoyo ni moko gin richo manochakore gi Jomo Kenyatta. Gibiro richo mag Moi. Gibiro e richo mag Kibaki. Richo mar Uhuru to koro na ng'eny mok nwang' kaka ikonyo. Richo mar William mane biro e higni 2 mane en godo ni mani winjo kijende gi penje ni richo gi to wayini ok gin mek mak mana ni in idwa riamba ahinya. Iwinja. En richo ne maduong' ni ginyise wang'e ni in to kirach ahinya lakini riambe miriambo. Iwinja. Riambe miriambo nekech gigi gin gik mose pile up ma cosmetic efforts gi kende ok nyal tieko gigi. Mai momiyo kwa duogo bathe kocha tang nwane ni to dipo nono ni okudha gini mondo mi okue okudha gini mondo mi okue gini nyalo muoch mbele to komuoch mbele to nyalo chalo nade nekech ing'eyo Victor ni e ng'anyo ma jo Gen Z ni gima ne ng'anyo ni dwaro ng'anyo ni notimo kendo no chopo kare. Ng'anyo ni nyocha nochakore gi wach mar reject finance bill. Manyo nyithindo gi ogoyo ma gichopo oko ma gikiro ma jatend piny oting'o bade malo moting'o bade concede kae to ne giwacho nang'oa ni Sakayo nyaka timang'o ni nyaka lor Sakayo to gine maging'eyo giwacho ni Sakayo nyaka lor tineno ka Sakayo ridore kata doko ni tiende pok onyono lo lakini oa malo kuma ne entiere ming'eni kata jakom notemo ni mondo lor to nomoke wiyien mano ok ng'ikni kata matin. Koro ing'eni nyithindo gi ne ywa tiende to en e wiyien. Nyithindo gi ywa tiende to en e wiyien mobiro mantie kamogike. Koro mae mwabiro ng'iyo niya to gik motimo gi ka gin cosmetic ponono gini ochako biro muoch kendo. Nekech ing'eyo ni bang' kane finance bill osebedo rejected katieko Victor ka bang' ka finance bill no osebedo rejected nyithindo gi no ochako ni koro William nyaka dhi dala. Ting'eyo ni William
gi mach mane nitiere mar Gen Z ni ne ok nyal tero William dala nikech kata mana koth kochwe maduong' to nyaka boche chak riure machak dug wang' achiel nyaka clouds gi kisungu wacho ni clouds nyaka gather nyaka gi gather again kendo koro ok wang'eyo ni to cloud ma gather kendo gi boche maduogo ni kabiro chwer nyalo biro sombe gi e tiende nikech nyithindo gi no yienge to nitie kama gidhi giweye godo ka giuko tiende matin koro mane manyako odhi ong'e ni to dipone odhi bugo tiende kama ne jogi ouko ni koso dhi dong' kaka entie